Oimore nyakwar Magajwang'. En odhiambo machielo ma wantiere e gweng' ma Got Nanga e kaunti ma Siaya kama wakelo ni chino mar 111. Kaka pile makelo ni chino niendi en James Abala nyalo ni Kwasi Rajabu Horga Chieng'. Wantiere kaendi kod jaduong' modwa nwago godo mbaka mabende ang'na mi thuolo mar mondo mi wach nyinge. Ok en wenda ahinya e chino mar 111 ni. Ang'ni wi nyinge kaka ang'no lerni. Mbaka mondo nagoni odhiambo masani wadono wuoni kuom winyo miluongo ni gweno. Gweno ne wacho ni gweno rakwer. Wadwa ng'iyane kata gin kweche mage matudore kod winyo miluongo ni gweno niendi. Inyalo miyo jopiny nyingi. Nyikwara Magajwang' ani luonga ni Kilomenya. Anyuola ma Kamlag, Siaya County ka. An odume Nyakundiro, dhot ma Kamlag. Ero kamano. Jaduong' Kilomenya Udalego. Wan gi winyo miluongo ni gweno. Gweno niendi jomoko thoro chame achama. Kata samoro jomoko paro ni en winyo ma inyalo chama chama kaka gir mor. Kata gimoro mamit e dho dhano. Omit amita kamano kech koro en gi ndhadhu mamit. Gin kweche mage ma otudore kod gweno. Rabala Kwasi gweno mineno ni oganda wachame yo makadier. Gweno mitna mitedi odi. To gweno ma kwer chame kitang' ahinya. Wadwa chake kuom wach mag tho. Chio adumoro chwore nosetho. To okelo wiye nose airia. To wuon biro tho. To kawi ni in yuore. Tidhi chamo ne gweno. To kelo wiye nose airia. To kise chamo gweno ni. To luro. Uwinjre kode ni dhi chamo ne gweno. To luro kelo ng'ato. Tieko kwech gweno ni. Itieko kwech gweno. Ng'ato dhi tieko ni kwech gweno ma ichamo cha. Ti indi chamo gweno. Ti ongo duol. Tidhi nindo od chiegi. Tibedi achiel gi chiegi. Inego dhako no. Mano chich gweno cho nego chiegi. Idhi chamo gweno. Ma itero wadu moka ore. Ka ore otho. Kata mar mare. Tin ori no tho. To kichamo gweno. Tibulo gweno. Tuchamo kode. Gweno no negi gichira. Mano negi gichira. Gweno nego ji. Kendo ken muriambo. Chich gweno se nego ji mang'eny. Gweno montie ka e dhako chwore otho. To ayo lage. Tin yuore. Iro kubulo gweno jalako. Ento konego yuor dhako. Gweno manego yuor dhako. Gweno ma dhako tero go tipo. Michamo. Tidhi thoya. Lerno matin ka tero tipo tingi ni rowere dhako kolag. Dongo luo yodhi thurgi. To ka yo thurgi ler. Timako ne gweno duogo go. Gweno kata kidhi kanyo ka in yuore. Okicham. Ichamo to negi. To gweno kido ka ng'ato kaen ng'at malibamba olago chiewo adu. Samuri in midhi dwaro ng'ani enti chame. To nyathini ng'ama nuluong ne rembi to kocham gweno no. Gweno no en mana yuor dhako. To nama bulne ma tircha. Ema nyalo chame go dhako. Gweno kata nyathini kubil, kata chiwo de kubile, kata nyakwari kubile. Okbil. Wach mon kama tinde wakelo goche moko ni lemo. Ori otho. Pok idhi ywak. Tibulo gwen kaja to nyithindi gichamo gweno, kachamo ubul kacha kata ma ubul jodala. To raya gichamo gweno pok idhi ywak. Gino nego nyithindo go. Nego kapok wuon gi ochamo gweno. Ok oyien gichamo gweno kadangi. Mani yo kaka gweno rakweche. Neko. Ija chode. Ma ulose kachacha. Wach mar oketho gunja. Ichodo ga chiwo adumoro. To wadu ni otho. To koro mi bulo gweno ma yuche dhako. Dongi tede go jur. Tikelo ini ni riek kabisa isomi riek. Kendi wacho kusongo. Wanyi wago onge. Nyago onge. Ichamo gweno ni kai. Ichamo gweno ni go juru ka. Labalichwe makipielo gweno ni. Gweno ni negi makatitim nango. Ng'ama chodo chiegi ok cham gweni liendi. Dhako milago. Kati nyuol kode. Kotho. Ok cham gwenda magengane. Kuyieni. Mage gik ma gwen gi dhogo goji. Gwen gi ose nego ji mang'eny. To kikalo moro. Sani jomoko keto wigi auma dongo kelo wigi dala. Nigi nigi lemo. Tibulo gwend wuon gi. To min gi pod nitie. To tamre no kolo uchike. Ulemo. To wejo maluwe gi wigi ne moke machamo gweno.
to gicho rite ka chiemo min githo ka pod ngima to bukre to chamo gweno ka dhi nege ni we ma urna makichamo koro gweno nigi kweche mang'eny wadu okuongo ni go dala tigo dala to ko ng'ama ka ujo mabeyo to chieng' ma isego dala ka in ewo maduong' to wadu obi dala ndo kik ibul gweno chama lot alude gi ka alodh bo atipa moko mayudo gi to uchamo koro chiemo wadu ni rwako dala to bi ucham ka ucham gweno to kikwongo ne rwako dala bi ni se bulu gwen ka bo cham to in mitin bas chiemo morwako dala ni tidhi chiemo kuro gino biro negi kech ni se ka oduongo te mane en go ma ipip koro gweno neko koro gini omako kijande jodongo moko be nitie momako ma jokoloto chama gwen gi abal koro mama masane ohere riegi udhi wuoth mana mine ma wacho ma chuogi nothogi donge yuoche odhi wakne to koro ng'at madhi chamo ne gweno tibulo gweno tikele kwanja to moro wacho nana to mago kadeo ochamo gweno gweno mo bulu kachuo nyekegi joka nyekegi donge gidhi gi yuoche ne to ng'at ma chomre gweno cham kaka yudha ko ni onge to chamo gweno mo bulu kodhi wago ni nyeke kata mini nyeke abala chirano dhi nego bako no aneno ko nego mama marach ka yukuot to na cheche gweno cheche gweno neko gweno se nego ji mang'eny kabisa gweno no en winyo matin to janegi ji okitho chama bana osehinyo ji mang'eny gweno nugu kweche koro gweno makelo ni kabisa marach kabisa gweno madhako otero tipo to julako gi be moko wor dako athurgo gweno to dum gweno tin to dhawo chawe gweno mo ago thurgi mo mie ma tipo to mako gwende od kabulone onego dhako no aneno ka be jaduomru nego go dhako karo dhacho okelo gweno to kuno no gweno tindo dhaja bende fuo mako okopenjo to we gweno mo mie chat koro pidho to kawo na gwende mayot emobulo chirano chando mama nyako nego gweno mwaka mari bi pidho awuonda ni o dhako ni setiro dhok thurgi dhako ma dhako kuru dago nya sauce mi kura nyathi achiel ariyo moko kuru ngi nyithindu to dhako dhi thurge makne gweno nten wona tieno gi cham nten wuda tieno gi cham to dhako be woro mako dwa pidho oko ber to gwen minyalo pidho nyakwaro kani setimo yore makucha ento ko makne gwen nyakwara kata chuora dhi kata nyie ka dhi pidh gweno ni ento pidhi dala kanyo pimako ne nyakwaro nyakwaro yok ne nyargi mugogo bende ko gogo gweno thurgi kapok chuore onyuome bo chamo gweno ko kelo ka to nego go chuore ne kaka gweno ndogo una tieno ne minwa miya gweno moro ka o monda kill ocham to nikech gweno rasiso rasiso ne binatino nega mane ma mochamo godhiambo unegi kata nyako kowere go chuore to gwende manopidho ko nyako madwa dongre to kik okel gwen go dalagi gwen go dhi ous kech gwen gi ma samo dhako chiegi no dhi wuoth in mi igwo mi botanda kiwi chieth gwen mi se ywe chieth gi kendi duogo kelo dala una chal kaka dhiang' mowari keny mane oro se nyiedho kenyo kethre ok chom kode dala en dhi usa odi donge no se nyiedho dhiang' ibeni samo mare mane nyiedhega ibeni duogi gwo mi bodheni chich dhenu buru negi be chag dhenu buru negi ineno gik manego ji piny luo mago chiche to kine gweno mineno michayo ni machak rangach ma wadonjo gocha joluo donge ne chungo rangach to kini kawo na siala tiri ogol mambele no rangach mochung bori wiye no rangano kech jodongo donge bulo gwene tiende kanyo tichwero remb gweno kanyo ara dhi pudhe onegi no kuongi remb gweno manochwer kanyo no kuongi gweno en gima rach kur kamubule gweno kata kamunege gweno ok en gima yot gweno en gima rach gimomiyo gweno rach gweno ma joluo moko ne timo goloswa kata ka dhudi moko laro lowo tidwa no dar jogo to nidhi kuom jomariek to koro nudhu dwar kit gweno machal kama emologo loswan jogi mano gimotimore kata piny Uyoma ka jo Uyoma lawo piny gi josakwa ne gidhi no ogalo no sewe ogalo en dwar gweno madichol to uteri wi got naya to ka gweno no tocho
to joyo mano dar josakwa ka gweno ne tocho joyo madungo daro josakwa gweno madichol man go tonga biro to noyudo ko toyo tonge go te ne kaka gweno nugu dhoch tonga biro to gweno kane okel maiti to kacha donge ni ko joka gweno magweno ibole ok chope dala ibole to kaka joma gonyo ok owinjo dhowagi to gidonjo kodi ote to gitimena to gichame kanyo ibole oko richo gweno ema gweno maricho mangiso ni gweno ok en winyo makata ber ki yudo gweno mare kur pap ni mako idhi dala ni dhi cham gweno kinwango gweno mainga tango gweno na hinya kata gweno kodonjo dala ni magalagala kikimor kode ikialo swamotim motim kode kikimor ni gweno kodonjo dala ni ikiyo bati ko kiro kaka to koneni utino kena pala wangol gweno mala swa jama chon en gudhoch makane ni ngamungi mangeng saidi mitamo jir ya kabisa poth makata ko baji to kimak ya to kumaki tikawo manoduma gulopo oyala tiri wago bilo tivi tidala ni koko gweno kasama jogi che urito wacha to kigolo gwen to kor kode thuoni madala gweno mineno ni to gweno cha chamo oduma cha to ka gweno cha toti chamo adhi chumo ya kitatho mago ne timre se wakai pinya lego ka unego ji mang'eny gweno gimarach kada ke neno ka in guthuoni madala to lal gweno mosedaki dala ulal butieko ndalo ariyo kata ndalo adek takipoka gweno duogo to duogo kata ko ng'ad tiende kata ko kurie kone ka gweno no dhi us kiki bule brahia chame onyalo tieko dala nitie kigi momiyo ng'ato ng'ado ko kurie kone man ema ng'ato ng'ado yirigo basi we yuduogo gweno ma dala kinyal lal bitie kendo la deko ko to duogo mano yidgo chalo kaka winyo makech kabisa kabi mwelungo na rumno en ko donje dala ka kingecho nyalo duo dala no te onya ketho dala te ketho aneno ko donje dala jaduo moro gore na gthono dala bo chapo jaduo no no gwenye to chapo saidi jaduo no tieko na higni 3 piny no yudo na ng'at marieke mano konye koro gweno wetho chama gweno aban gweno mayot chamo madwa nyiso ganda man kama dongo man kanya kamine wayuotho to jomilogo nuwege ni okelo wakoche ne riek nutho endo chame gwend mugogo eno kone ng'ato kata unu wayuoto wadgi ku chame liel ukonegu gwend wayu gwend mugogo gwend okewo bas mana kaka ino nyakwaro Mgajwang' wadwa mabede yo moro matin nyiri mana manok kata ng'eny dakika achiel kata oduogo mana kama wawego dono eno Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, Fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Ichlach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mariako mang'eny nyalo kelo rach. Nyasaye kihero wende ni bonyesa star 860 star 419 has to parni ya Ramogi TV eni od jower duto te Basta kwa mbiyo manaka na singisi ni wabidu mane yueyo kuom nyiri manok kada dakika achiel kende chande
wachak waduogo ka mondo watiek ni bath paka nyakonchiel kuma ne gima ne wagoye mbaka chande. Aneno kaendi ka oloch kwaga uduriri ng'isa kaendi ni Rabala Kwase aneni e wang' jowi kendo aneno ka udhi nyime kaendi gi chenro mar 111. Oloch kwaga erokamano ahinya ahinya. Achaka aneno kaendi Sophie mar Homa Bay bende ng'isa ni Kwase warga chieng' aneni e wang' jowi kendo aneno kudhi nyime gi twak. Pas kadipo ni nitiere gimoro ma dipo ni ng'eyo motenore kod weche mag gweno kata gimoro dipo ni ng'eyo kata penjo moro amora nitie machando dhod chunyi kotenore kod weche mag gweno, nonego dhi cham gweno ka jaduong'ni kata ka marmari onego dhi chame gweno kata tho moro timore to udwa ng'e kaka onego bed ni chamo gweno, mago te ikete mana e Ramogi TV kaendi chenro mar 111 kaendi kato wamiyi mana duoko e yo makare kabisa kotenore kod weche mag kweche mag gweno goendo. Owuoda lego ni wacho ni nitiere gweno maber. Gweno maber en ma wayu. Mar wayu. Wayu kata nyamir mano ber. To gweno mapod aduogo nini nyiri masani mosomogi gichuo mariek ahinya nodak wokogi gi jorund chuogi. Ka chuori obiro to kawo gweno mowang' emotkeli mbele dichuo. To dichuo ni bende ekonomi chik ochamo gweno wang' to chamo gweno moted gini dhi nego dichuo gi chira. Orok cham gweno adi kama ariyo kochamo to biro luwe gi chira. Makata ted mana gweno ni gwen gi te gin thuon ariyo kocham ariyo gi chamo na achiel. Ochamo na achiel. To gweno be kudhi liel udhi wago dhako tumiu gweno mathuon kik ucham gweno kech koro ukia gima udhi wago. Ka en dhako ibulo na gwende. Ka dichuo nyabur to ka dichuo thuon tibulo gimo madwa gole nyikwa Ramogi magigede gwend magenga onge kilan ma jaluo magenga goloko odokola onge makonyi chik luoka magine gin ukora. Ka jaduong' otho e dala kata mama mon dala kaka kuru mama mandala ne onindo ka jogi chieng' moyang' dhiang' ma dala to gibulo gwend dala to gimi joma giluongo ni wegegi ocham gwend min gi oyaw no ocham gwen giwe loro. Ka gitimo mano to joma nigi thuolo kanegi kosechamo gweno chuo monde gi katuche gi monde gichamo gwen. To wach mobu magenga en ukora moro mane notim ka ng'ato otho tiwan to an wabudh liel ng'ani koyo to moko mach to mama ng'ato wacho ni wakelo gweno to mama moye jigene wapuku nu kuon moro chamo go gweno joluo dhi ogure e chik loko ot miwinjo no gitime sando gitime yo moba mon giboro ga loko udi ka to loko ot iwonde no ga wal mabat mondo yaw ocho donj mabat ni odwa wale mondo yaw ocho donj to dok e odne tumba maongo dichuo kata gwen mobulo kabu yucho chamo onge ori madwa gungu biro chiemi odne timadhi tieko kwech mabat manolo koro kiseweri gwach laku wawe kata ot we loko losa udi kaen ot mane muono mon kaen ot mibuko buk ot iluongo yuochi to chamie gweno to uche ni odonje loko ot go mago gin ukora mag yulaka ikawu yuori abenda luro ne kaka jong'ora tiwanyo kara kilo menyani laro koda yuorani kora gero ot mulungo musena mane gima nokelo loko no chakre mwaka 48 kasetimo research mara tanono chakre gimo mwaka 48 koro gionge chik to gimono gweno ni bino to ne kora bana gweno neko gweno neko kikimak dhako kikimak gweno ni nyari kapok chuor nyari ochamo gweno dalani tibendi ng'ama dichuo kik ng'ato wuondi gani dhi chamo gweno tiwe gweno moro dala kama noniro aranel ku kalo gweno moro tubulo machien jok mochamo gweno koyo bro mako masani ndi kum rangisi kadipo ni wuonu kata kano otero dhok thuru gi minu to noko chamo gweno to inu wuon okinya dhi chamo gweno gwend kisera koro rach molo malien ka urne ko chamo gwend kisera thuru gumer bo to mako chamo to mer pododo bidhi nyomo be chamo gweno thuru gumer idhi chamo gweno thuru gi chiegi bume ni obiro tedo nika gino biro negi maminu okonego bedni tedo ni
kaka ne wero chamo gweno we dhi chamo gweno thur gumer dwaro los gumer olos gu yore moro odhi ochamo gweno kucha koro yawunu bro chamo gweno fadhali gwend liel to nyalo chwe bedo sunono to gwend kesera gweno marach kolewo mako cham oketho kata nyithindi manyiri kata yawoti gi be kodhi keny koro gino biro bedo marach to samo in or kamikendi in or maduong' ineno kaka ore hinyo joma ng'eny koro jaduong' temi dhi chamo gweno gi gimo beti watimo ka nigo dala gi dhako pok onyuome tigo kode dala dhako kidwa go dala ka pinyo idak samo motho ng'esa ni idak motho gonyo dhano be kodware to kineno kitho tudri gi jodala gi dhako ti dhi chamo gwend kisera e od maro koro gimo midwaga ni chame ibiro go kode dala ka pok itero dhiang' to pok ichamo gwend kisera to mobro neni dala nyako ni kaka jothuru gi nobi wage ka onge kata in kaka jogni wagi kech ne pok ing'wenyo kuoni od maro koro tim mai to kisego dala titim yore dala tiwuok dhiang' rangai idhi nyuom bas joma moko be sani pondo nyithindo wetegi ne ni kendo dhako tigogo dala kapok inyuomo to wondi ni kaw dhiang' idhi twe gunda kaur kiserwako osiwuok osimbo dala ni kendi wuok idonjo go simbo kauri gonyo dhiang' ka dhako choduogo kia korgi to dhano to kago dala na jaduong' kilo wuon menya ago dala na ne an ka wuonwa nitie gwen mana pidho mane uluongo nyinga to nan kod ka wuonwa ba nyalo dar gi gwen gi endi ka wuonwa kucha dhi godo dala na mago magi kata dhi dhogi dargo idargo to ka gin dhok mapod inyiedho tiwe gi bigi duon nyithindgi koro ka giseduono pod iwegi aweya kamiri kata ka nyiroegi osechot ma koro kik gidhodh min-gi kaw dhok idargo to dhok be kika in gi dhok mang'eny kik tar dhok pip kapod mer guon tiwe dhiang' achiel mer kae obi onyiedhga iwinjo okira jama sani kata ka udi ogo dala to kibiro rwako dala udi tibiro chwada jora kane be to jaduong' biro go dhiang' ubiro twecho nude mang'so ni chiko yiena mondo dar gi gwenda gi idargo to kana na udi mago yaregi to kane gi ok na por gin ka wuonwa kucho mago giki idargo tuoni ma ko yeni mondo kogu mwalo to mar wor ko kumalo iyon tuon gwenario okriyo seradi achiel kaini ka woto tuondi ni opong teri od mer malo to dala ube ka intie okilos kul mwalo to oloso kunde seko buro beti dokte bedo ka wuonu malo eme dwaga ni wo maduong' kane go dala to yware mabor karwa dhe choduogo karwa dhi neno kopong to ma uro pong dhogi ka iga kato chiemo no nego mari ko nego ma uro ketho kari be dheri ko nego dher wuoro nego dheri kari dhi ketho kari koro ko ber ka product ka wuona gwenda bedo kanye mathuondegi malo mathuono ka ber ge simba kiber ge simba ineno jaduong' miluongo ni Mukidino kari aso to bro kweri wuongi kano dhi kawo yuore bogwano mathuono koki ot kanyo to mako to turo dangu to pe ni thuond gwena di makoki odni kari aso kwera na ya mana gwena michama chama ope to thuond gwena di makoki ot achiel an ka athuon to gedi thuon gwena mo be kok ka ok timre injo thuon kipidh kaor mwalo dukul be kipok guor kul be dadi dala achiel to chiemo midar gudhogi ka gin dhok minyiedho gudhogi odhi idhi waro gudhoki keny to dhogi nosedoko madongo tawayo jogre gi lak to ka dhako be nonyuol ka kik iwar dhogi odong' kuom rahiage dhako monyuol ok war ga kenyne idhi go dala to gweno mane kungi golo ongene kaka yidi machon joduka ne dhi go miere to ng'ato kungolo nyagweno moro kata nyathuon moro tero udhi tweyo kama kinyo nogo e dala udugo kine kogwang'o chamo kanyo ok gedie nang'o kanyo juok osebede kata kido ka ng'ato piel lo midwa dhi gede weri gi lono idhi go dala gi mrima ng'ato kodhi oko maduong' bolosruok maduong' kama idhi gede weri gi lono dhi ged mani moro mano juok aya lo midhi gedie ni un yaut dala umondre bugore buchwerre remo kori wuok go mrima kanyo buchwerre remo pod remo ako chwer pok olos tidhi go gala ketho nyithindi idhi go dala gi remo
udala no ngeke madhi kunyi bora ngato kethudan to niwo goremo we bore mo chakue akidhi go dala okine ka dala ne ngato donje gremo tidwa na jama nyasi gwen rombo gweno ne ma hoso gimora mora gweno igiri ma hosio jaduong' otho e dala chiemi go wiye ibulo gweno michamo gwich mano na chik jaluo mama maduong' otho igo wiye chiemi ichamo wiye ibulo gweno michamo gwich ono kata mana tero buru ibulo gweno ma jo ter buru to gwen gi kane gi nindo ne udhi ywak samor maduong' ne yore moko mako to kuchamo gi chieng' ywak kuro ka jogi bero tichiko nindo liel to uche gibiro dichiel tibulo mana gwen achiel okuburu gwen thore ti jogi wondo jika nene kichamo gwend mari tidhi ywago ori pok ichamo gwend kisera tidwa dhi ywago ori iting'ri kod adek icham ga gweno in ng'at achiel tidhi chamo gweno awuok adhi mana idhi senta kacha koro idwa ni cham gwend kisera alokotae Kuroki gigi na chaka duo kura an abala manyien. Uteri simbi chamo gweno ma kisera. Kura kinjujuri kendo gikoto rapir. Idogo e swanda. Imi gweno odiechieng' achiel. We ok cham. Kidwa chamo gi tikawo wadu. Nyen idwaro wadu mowinjire ko kabisa man guduonde. Kata kane ori otho to kichamo gwende. To mari otho to kichamo gweno. To gwendo ng'ama nokuongo tho chami chamo. To ng'ata achiel ni chamo ni gweno mane chieni to dhi oritre e duonde nyaka dhacha no duogo chal ng'at mokendo nyi ng'at ariyo ok cham gweno adi ariyo chamo gweno ma achiel ma nyako maduong' to ma nyako matin cha uwadu ma chamo to udhi rito ndalo shira ndalo pe arwa achiel rabala mako kalo shira no rumo kune ng'ato temine no kada dala ka ya unegre wo maduong' go dhako to matindo ginugo mon tuwo ni kana pino ingo chono kuchul ga opionda ine no ngado stima kuome ti wonde tikelo ne nyako to lore go thigo ka to to audo kithigo butie ko kwer ngani ko chiemo kodu onego ugumonde ute koro puonj en dhoch ka to kan tie na wach ma dhoch Milome mane mugik minyalo miyo jopiny ka wach gweno na mugi wach gweno kijande we utho chama gwen to ma mine matindo we udhi chamo gwen kuond mudhie wuth tanganya kineno ka gweno keto johorarago we mono gweno chiel kado timo tigo gweno biro negi nitie gweno mama kichamo to kipiel kaka gwend chode no chal giringo jurno kichodo ka chingato be chame ok chak idhi oko kendo iyo kuot ma kinyi kithoto ringo go ok nagumi chira no nego ji mana no chiro negi chira neko chira kia sombi chira kia ninge yath chira kia lembi chira kia degree chira ni nan gi degree mang'eny mokane ka chira nyalo nega negi mi ana koro kama dwa kelo ni kijandegi wakendo kodi kamora achiel ka ni kendo ugenyano to waherre kabisa wakendi dala achiel to wan sangi to waherre to inie or maduong' ne sedhe bichamo gweno od mar tawaje ni sangi tera wachamo gweno ka kodi tera ino kichamo gweno koda chamo na dege. Erokamano aparo ni ng'ama nigi iti owinjo iwinjo wach gweno nyakwaro Magajwang'. Gweno ken gimi chamo ka kiparo no endo ni chamo yel ni ne yoyudo gweno ji chiemo ni gweno mite lembi ini chama gweno kaka iyude no endo gweno biro negi nyakwaro Magajwang'. Gweno nigra enra kweche kendo inyu ka kweche ng'eny kuom gweno to donga rom ginera mane kelo chieno mar wan kaka pile na James Abala inyalo ng'oni Kwasi Rajabu warga chiemo tude joma nyien mobuchako bedo kod chieno machal gi maendi.